Rowere sani koro kwa mar mondo mi ochak yudo tiegruok manendo mag lony ma opogore opogore mabende nyalo miyo gibed koda kayot kod mago eko nweng'o ma pile pile moloyo luwo josiasa. Kane owuoyo kod jofwambo e gwengego eko mag Nyalenda e boma ma Kisumu, kama bende ko ne giyudo gikonyo jogo eko mabende chandre ka owuok e Safaricom Foundation. Director mar foundation nendo director mar CBO nendo migosi Omondi Victor sani koro ne owacho ni ber mar mondo mi giyud kony machalo kamago eko mang'eny kowuok e kambi nendo ma Safaricom. Ne ochiwo puoch kod pak ne jogo eko magin Safaricom konyisogi ni giboneno ka koro gitiyo kod mago gik ma omigi okang' nendo makare. CBO ma Nyalenda nendo mong'ere kaka Nyalenda Young Tax CBO bende sani koro okwayo jogo manyalo miyo gi kony mondo medgi jiwo mondo koro rowere mantiere kuno ma ochando obed kod mago eko yuto mopogore opogore kanyakla gi tiegruok mondo mi gibed koda ka nweng'o manyalo konyo ngimagi pile ka pile. Kwayo mana yude kumoro moro ma gintie ni onego gibed gi skills e lwete, kata mana mar loso kombe, kata mana mar loso ndara, kata mar loso ndiga, kata mana ng'ano matiye mekanik mag loso gari. Gimimakono mak gi chunya chiel kendo itiye kigeno ni mane gino ma itegemea kendo en gino manyalo loso ngima mar familia ni kata gi jogo motegemea yie ngimagi makawuono kata gini. What target ji 3,000 by the end of 2025. Gi sani gino chakore gi 6 months ago kane wachako gi mapping mar nyithindo manigi chandruok kata wamama manigi chandruok ma yutogi ni piny, but koro sani wantiere gi the second cohort ma sani wagolo. Koro sani wachake matis gi charende 7 to wang'iyo ni by maybe 2026 wabed ka wanyalo accommodate ji kae maromo ji 100 ka yudo puonj makare. To nyithindo kosepuonjogi kae mag set of skills wabiro bedo kwa tero gi NITA kuma gibiro dhiye to giyudo certificate kata Kisumu Poly. Kendo yudo ka weche mag school fees nyocha osebedo ka chendo kabisa. Koro biro ng'iyo other stakeholders manyalo tiyo godo manyalo konyo. Nyalenda Young Tax osekonyowa. Wakwayo ni gimed mana konyowa gi mashinde moko mondo nyiri mamoko bomedre mondo wapuonjre gini endi. Puonjruok tweng'o en gima ber nikech kiseng'e tweng'o to maneri kanan your own living. Onge pesa ok nyatami yudo. Kata kopo ni ng'ato ne nigi law moro moyiech, idiyo ne iseyudo Sh20 konyori godo. Ginyinga iluonga ni Damaris Akinyi. An jadak ma Kisumu Nyalenda. An japuonj mar Nyalenda Young Tasks Training Team Tailors. Challenges ma wan go en ni wan gi shortage mag machines. Wanyalo kwayo kony kowuok e organizations moko mondo mi wakony joma tindo mondo mi oyud kaka ginyalo yudo skills mako matin ma ginyalo konyore go e ngima. Mag youth kata young adolescents kata young mothers weche mag gender based violence nikech sani wang'iyo weche ma jeno chomo yiero. Iyudo ka women gi nyithindo bedo e tabu mang'eny kabisa sama chalo kama. Koro agombo mana ni mondo wariwre motegno kendo wati kanyakla kendo wati machiegni mondo wamesha ni jowa duto odak sani gi kwe kendo gidak maber maonge tabu moro amora.